William Ruto migeno kaluo. Eruru kamano kuom keto Ramogi TV ka endi jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Wachakani gi weche manyien ni Jotend piny Kenya William Ruto ogolo chik ne migepe duto mapacho ka mondo ondus bajet magi magiko omenda mar 2023 nyaka 2024 gi atamalo 10 mondo res chenro mag sirikal masani nigi pek nikech pek mar uchumi. Romo mar Jotend piny Kenya William Ruto ne obedo gi jotend migepe duto ne gichopo e winjruok mar duoko chien bajet mondo mi okonye rieyo chenro mag dongruok mawinjore sirikal otim. Maendi biro mana ndalo achiel bang' ka sirikal ne osegolo marufuku wuodhe ma oyaye mar jotije sirikal madhi oko mar Kenya. Buch jotend migepe gonde bende opuodho ikruok ne tuke mag AFCON mawinjore bitugi e pewe mochan loso kaka Nyayo, Kasarani, Talanta kod paw tuke ma Kipchoge Keino e boma ma Eldoret.